Nyakwarongo jwang' riwruok mar Gavanas COG olimo dala Prime Minister machon mar Kenya mosenindo Raila Odinga kendo chiwo luor margi ne jatelo mane omi nying mar wuon telo mag gwenge ka gisingo dhi nyime kod kedo ne telo mag gwenge e okenge mar chopo lek mar Raila. Jakom COG Hamed Abdullahi opako Raila kuom kedo ne thuolo mano mar duond buche mathoth kaachiel gi demokrasia mar neno ni gwenge duto oyudo dongruok maromre. Chris Awino nigi mathoth. Rangach mar dala ma Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga ma opoda fami kar chung od bura mabondo odhi nyime kod rwako welo moke tung Kenya mangima. Seche mag okenyi riwruok mar Gavanas COG e bwo telo mar FCPA Hamed Abdullahi ochopo mar chiwo luor margi ne thuon mane okelo kendo kedo ne telo mag gwenge. Baba was devolution, and devolution indeed is and was Baba. The dismantling of a very powerful centralized system where resources were at the center and were only given out through political tokenism is what Baba fought. Abdullahi maneo ten kod Governor Masia James Orengo, Wilberforce Otichilo Mavihiga, Mudhomi Njuki Mathara Kanithi, Eric Mutahi Makericho, kod Professor Anyang' Nyong'o Makisumu, osungo Raila kuom bedo para manyime emiyo jo Kenya telo mag gwenge okang' mosekelo dongruok kod lokruok e pacho kae mangima. When he picked up that fight, even those that are oppressed did not initially believe the fight was worth it or it was possible. But Kenya has changed irreversibly because of him. And this is why we will forever be a grateful nation that Baba lived amongst us, fought for us, and made Kenya what it is today. Mopogore gi jo siasa kod johera mag ODM, matho mar Raila Odinga weyo kie, Abdullahi wacho ni telo mag counties bende odong' ka nyithi kie nikech Raila Odinga emane en wuon telo mag counties. Kata kamano, COG osingo madhi nyime kod kedo ne sirikal mag counties mar chopo lek mar Raila Odinga, wach mane osir lwedo kod Mama Aida Odinga. On behalf of the Council of Governors, Mama, when the orphans of Baba are listed, the devolution family will be top of that list because he was our protector in many ways. He was able to say things that the center doesn't usually like hearing. And when I say the center, is the people with a centralist mindset that money should not go to the grassroots. But we will pick up because we believe we owe it to Baba that we will speak for devolution the way he used to speak for devolution. Thank you very much. I know even Baba, where he is in heaven, is looking back and saying, yes, those are my people. Thank you very much for coming. And maybe I take this opportunity also to thank those who... Kalore gi thuolo ma demokrasia kod telo makare mane Raila Odinga. Chris Awino, Ramogi TV, Nairobi.